Nyaka e tend kaunti ma Homa Bay kama gavana ma Homa Bay Gladys Wanga oyango nying jotelo mogwel e lemo mag jotend migepe kod lemo mamoko madito e apis gavana. E andika mochiw e kogno kod Gladys Wanga, ji 10 ogwel e lemo mar jotend migepe ka 11 mamoko ogwel e lemo mar jong'ad rieko e chenro mopogore opogore mag kaunti. E tend migepe, Wanga owalo jalupne Oyugi Magwanga kaka jalo mabiro telo ne migawo mar pur kod pith. Roselyn Omolo ogwel e migawo mar thieth ka Martin Opere migawo mar somo kod tiegruok. Danish Onyango kopuodhi biro bedo jatend migawo mar apeyni, apida kod wuoth ka migawo mar omenda oket e lwet Solomon Obiero. Poni od bura mar kaunti no puodhogi, Joash Allo biro telo ne migawo mar pi, alwora, ler, teko kod lokruok kor lwasi. Polycarp Okombo migawo mar ohala, kembe, limbe kod riwruok saga. Peter Ogola biro bedo jatend migawo mar lowo, udi kod dongruok bombe. Grace Masio Sewe ogwel e migawo mar telo, tudruok kod loch gwenge. Kamano mar chwech rowere, tuke to kod kido gi timbe oket e lwet Sara Malit. E lemo moko nyakona Mgajwang' madito mag kaunti no, Gavana Wanga owalo Charles Odhiambo kaka jatend jotich e kaunti, Erastus Randusi kaka jatend tayo chenro kata protocol, ka Silas Jakakimba kaka jang'ad rieko e weche chike, Nicholas Odao gwel mar bedo jang'ad rieko mag weche mag siasa ka Paul Onditi kaka jang'ad rieko e weche yuto mar nam kod weche lupo, ka Patrick Were kaka jang'ad rieko e wechego mag somo. Lendono bende oyango Silas Bara kaka jang'ad rieko e weche mag rowere. Rachel Gutu biro bedo jawach e lo piny owacho mar kaunti ma Homa Bay. Bernard Omuga ogwel kaka jang'ad rieko e weche mag kwe kata rita kwe. George Mboya biro ng'ado rieko e weche mag siasa e apisi mar jalup gavana e kinde mag Gordon, kendo biro ng'ado rieko ne kaunti e weche mag lokruok chal mar kor lwasi.